John Riaga kawuok county ma Kisumu. Ana paro ni king'iyo cabinet mar William Ruto. William Ruto okelo BBI maling' maonge ng'amonego kokelo BBI. Nikech ndalo mano wacho no kodwa BBI. King'iyo gimoro amora motimo okelo josiasa e cabinet ne. Achiel kuom gik manomiyo idhiro BBI ni nikech kanineno chiko wacho ni cabinet nyaka bed mar technocrats. King'iyo article 152(3). To en kanong'iyo kane gisetemo 2013-2017 negiyudo kamagi jok iwacho ni appointed gi ker manyiso ni loyalty gi rumo gi ker gi onge japiny moyiero gi manyaka nigidhi ging'e ni nakoso timone japiny gi makama. Koro gima kamano nomiyo jok manodonjo kachacha nodonjo gi wich teko moro ma ok gideo ng'ata gideo mana ker momiyo gi ang'owa ticha. Ting'eni jasiasa to kikelo to go siasa be otiyo to go siasa. Ong'eni maka wacho to japiny dhi neno marach. Maka wacho nyaka tim kama. Mar ariyo ineno William kowacho ni sani odwaro ni mondo gilok chik mar standing orders mondo mi jo cabinet go koseyier to broga biro mondo duok penjo e ot mar bura. Gimomiyo timo kama nikech jok moaka mane cabinet secretaries go ne nyaka kata tamre neno wajumbe. Kendo kane ntiere kata penje bunge to gitamre duoko. Omiyo sani onyiso gi ni duoko to nyaka uduoki kendo nyaka ubie i bunge ma jo Kenya te neno ka kuwuoyo kendo duoko gimatimre nade midwaro. BBI ne wadwaro gimiluongo ni prime minister ne ji dwaro ni mondo duogi ineno ko en omiyo